Mago mag siasa tenda azimio nyiso piny owacho mar Kenya Kwanza mondo we keto jo-Kenya gi singo ma ok chopi kendo gichim ratiro gi tich mar neno ni ngima obedo mayot ne oganda. Jatelo mano ten kod jasiasa maketo piny owacho tesre piny mar Uganda Kizza Besigye bende ojiwo pinje Afrika ma ugwe mondo mi oriwre mar kelo dongruok e pinjego. George Bati ndiye kod ler. E kaunti manyamire kinde ik mar manen jaod bura ma West Mugirango Benson Kegoro, jotend azimio wuok tung' mosuo kod sirikand Kenya Kwanza wi singo ma gisebedo ka gichiwo ne jo-Kenya. Raila Odinga bende oseyo piny owacho kuom temo thiro loch mag counties. Kila siku ni ahadi. Barabara hii tutajenga, shule hii tutajenga, hospitali hii tunainua level 6. Devolution is right now on trial because you see attempts to revive other structures which had gone with the old constitution. It's basically an attempt to try to undermine the authority of elected leadership in the counties. And this must be resisted. Jatend Kenya Martha Karua okoni jatend piny William Ruto nyaka koro ywa wiye kendo were kod osuru makinde ka kinde ka oluwo ni kata mana weche somo nyalo dong' ne joma yuto gi otegno kaluwore kod pek mar ngima. Hawezi nyakua kila pesa ya mtu umwache bila chakula ukisema ni kodi unatafuta. Hawezi ondoa pesa ya shule. Tulijua free primary na free secondary. Sasa tunasikia watoto wakiitishwa pesa kila mahali. Huwezi anza upanguzi kwa watoto wa university kwa vile mazungumzo haikuleta mambo ya gharama ya maisha. Wakenya mkumbuke, katiba imekupatia nguvu. Kila mtu aende kwake nyumbani. Tujiulize ni lini tutasema enough is enough. Kinde no jasiasa maketo piny owacho ma Uganda tesre Kizza Besigye onyiso jotend pinje Afrika ma ugwe mondo ket dwach jopiny motelo kendo gijiw yuto mag oganda kokalo e bero weche mag ohala ka okone gi sani chal ni jotelo riwore kigin kendo jwang'o jopiny. Umoja wa Afrika, Africa Union, ni umoja wa viongozi, sio umoja wa watu wa Afrika. Na viongozi wa Afrika wakati mwingi wanakuwa viongozi wa kutukandamiza, sio viongozi wa kuinua watu wa kawaida. Hivyo basi watu wa kawaida tuungane sisi pamoja tujenge umoja wetu, sio umoja wa viongozi. Tenda azimio mabende ne oten kod jotelo mamoko pako mosenindo kaka jatelo mane ochiwore ne loko ngima oganda e yor ratiro. Tunahitaji watu wa ukweli, tunahitaji watu kama mzee Kegoro, watu watasimama na Wakenya kwa njia ya ukweli. Kegoro ne obedo jaod bura ma West Mugirango higa mar 1974 bang' tho mar mane en jaod bura ma kono e kindeno George Morara. George Bati, Ramogi TV. Tenriruok mar Jo-Islam mong'ere